Ramogi TV, Siaya. Jodak maboma ma Isibania sub-county ma Kuria West dwaro mondo tend county ma Migori ochiel kar puko taka kata dare kanyo ka giwacho ni taka go kelo midhiere alworano. Jojuma nigi ler mar wachni. Odiochieng' ka odiochieng' taka mapegi romo tons 800 iwito kod oganda e kaunti ma Migori. Kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar alwora e kaunti ma Migori. At least 800 tons in a day. So I can hear 800 tons in a day, and you look at the equipment Mawan Godo. Kawan Gilori ma 10 ton, you can calculate in the number of trips. Mangemo they do aramondo takataka ni tewe and up a dam site. Kuom takagi, ma iwito kod oganda, maro matamalo 60 mag takagi, ok witi kuonde ma oketi ma ipuke taka. Kamana, maro matamalo 40 kende, ema chopo kuonde ma oketenge mag choko taka. Kar choko taka boma Isebania, e sub-county ma Kuria West, en achiel kuom kuonde choko taka ma oketi kod tend county ma Migori. Taka mathoth mawuok nyaka boma ma Migori ipuke kar puko taka ni ma Isebania. Yo ma ipuko taka kata kamano osebedo ka koro kelo ywak ka kuom oganda e gwego ma Isebania. Na hiyo harufu inakuwa ni harufu ambayo ni kero. Panya inatoka huko inaingia kwa manyumba. Na sio hivyo peke yake. Hata manyoka inatoka huko ikifuata ile panya. Kitu ya kwanza tuko na watoto ambao wanaenda Isibania shuleni. Hapo ndipo wanapita. Kitu ya kwanza unapata watoto wamekaa hapo wakicheza. Routine management pod watemo. Kata kedhi sani to inyalo yudo ka tinga nyoche koyawo mondo los ndara maluche lowo. Koro en gimitimo ga dwe ka dwe. Bedo ni kar puko taka ni onge kod kata achiel osekelo pek ne jodak ma Isebania ka giwacho ni gikale midhiero mathoth ma oting'o tuoche. Hoteli ilikuwa imejengwa hapa na mwenyewe alifunga hiyo hoteli kwa sababu ya mainzi. Tunateseka na maji ya mto. Vitutu vimeingia ndani kwa sababu ya takataka ile inatoka huko Musbo. Kuta kwamba hii sehemu kuna inzi na uchafu mwingi sana ambao ni hatari kwa ajili ya wakazi wa hapa. Sana sana hapa kuna shule hapa ya Isibania. Ten migawo mochung' ne alwora kaunti ma Migori ka hotel ko director e migawo no Kennedy Ombogo wach ni kar puko taka ni ma Isebania yande ne ochiel maber to jopiny giwegi ema ne omuko chiel kendo ne okwalo mwandu. We had offices, we had water, and was connected to the mains. But the people around that facility, together with those that are not known to us, decided to vandalize. If you walk into that facility today, you will realize that the fence have been brought down. Karagamano, owani gimedo keto kenge, mani kar puko taka ni kod moko, okete yore makare, matagi ok nyany Uganda, modak e alworagi. That has not stopped the government from improving some of the dam sites, because I know even in this financial year, we have put some money as a government. Yore mag neno ni moko kuom takagi machalo kaka chupni mag plastic, oting'o sumundu mopogore opogore, en paro ma migawo mar alwora e kaunti ma Migori wane gidhi nyime kod keto e tim. Policy frameworks that are at advanced levels. We want waste to be managed in a manner that is modern, a manner that is safe, that is beneficial even to the waste generator, because waste is wealth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotend duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mag tego duond bura no kama giramo ni UDA